Nurses e kaunti ma Siaya ochungo ng'anyo ma gisebedo godo kuom ndalo 4 mokalo mondo miten kaunti thuolo mar winjo ywakgi. Paro ni biro bang' ndalo 3 mar romo e kind riwruok mar nurses mag Siaya kod jochung' mag kaunti. Ka giwuoyo bang' romono, karan e kaunti ma Siaya Joseph Ogutu olero ni ne gichopo e winjruok machuok gi nurses kokalo kuom jotendgi ma chungo ng'anyo e thuolo mar ndalo 30. Jatend Nan bade ma Siaya Kennedy Amisi ojiwo nurses go mondo odogi e tich ka gimiyo tend kaunti thuolo mar keto tim dwachgi. Kawuono wabedo gi winjruok kaachiel gi jotelo mag union mar nurses ma Siaya County mondo watiek wach mar strike gomo manyocha dhi mbele kowuok kuom nurses matiyo e county government ma Siaya, kendo waduoko erokamano makende ne jotelo mag nurses union kuom thuolo magisekawo kendo gibet kod county leadership mondo mi winjruok obede. Kendo kane wabet gi employer wa to kawuono wachopo e winjruok ni mondo wachung ng'anyo ka wamiyo employer ndalo 30 mondo ong'i kaka address issues mane wakete mesa. Ndalo 30 gi ka okalo, kapo ni employer ok otimo kaka wawinjre, to biro chuno wa kendo mondo wadogi ng'anyo.